Samir wakoendo jawar ni edalawa ana yegi sulwanda jawar ni edala. Samir wakoendo jawar ni edalawa ana yegi sulwanda jawar ni edala. One Studio. Okuma mor manade. Okuma mor manade. Aulo maler mor manade. Ruth mano konya kalewe gunda. Ruth mano konya kalewe chode. Tayari nyedala mor manade. Okuma mor manade. Okuma mor manade. Aulo maler mor manade. Yadolo mor manade. Okuma neno waraka lewe chode. Lungo Yesu Simba ukwe ruodh ler. Ikwe apake dier nam. Miyo iparo miere maleo. Miere modong gundni to ichungo wuora. Ayien onge gima nyalo tami. Iparo jogi molewe ithim wuora. Jeremia 32 matindo 26 nyaka 27 wacho kama. Eka Ruoth Nyasaye nowacho ne Jeremia niya, an e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto, kendo onge gima nyalo tama timo. Ayien gima nyalo tami timo onge wuora. Miyo kony ngimana wuora. Haleluya, haleluya. Yesu neni konya kanyuolo weya. Yesu neni konya kosiepo ringa. Kendo neni para kadong kenda. Adiera neni para kadong e gunda. Baba bichunge yamo kayamo ng'eny. Baba bichunge yamo kayamo ng'eny. Baba bimak bada katembe ng'eny. Okumbari badi kayamo ng'eny. Baba chieng' rieny e gunda rie badi. Baba chieng' rieny e gunda rie badi. Chieng' oromo piny rie badi. Diera mor manade. Oni mor manade. Mor marahuma. Mor manade. Mor manade. Mor marahuma. Mor manade. Mor marahuma. Ndiko wuoyo e kitabu mar Zaburi 63 1 nyaka 4. Mowacho niya, an Nyasaye, in e Nyasacha, kendo agombo mondo aneni. Siso omaka kodi, kendo riyo mar ng'eyi oloya, mana kaka piny motuo gombo koth. Kuom mano, we aneni e kar dakni maler, mondo anaye tekoni gi duong'ni. Hera mosiko ber moloyo bedo mangima. Omiyo abiro paki, abiro goyoni erokamano e kinde duto mag ngimana, kendo analami kating'o bedena malo. Haleluya. Nyingi omi duong' wuora. Amaluongo Yesu taneno ngima. Amaluongo Yesu taneno geno. Amaluongo Yesu jochiende ringo. Amaluongo Yesu to chunya duogo. Amaluongo Yesu taneno ngima. Amaluongo Yesu taneno ngima. Diera mor manade. Oni mor manade. Mor marahuma. Mor manade. Mor manade. Mor marahuma. Mor manade.
beduru mamor pile kuom Ruoth. Kendo amedo wacho ni beduru mamor. Mulo maru mondo onenre ni ji duto Ruoth chiegni. Omiyo kik upar gimoro, to nyisur Nyasaye gik moko duto muchando. Ulemo kendo chunyu goyone erokamano. Eka kwe mar Nyasaye modhiero ji ng'eyo norit chunyu gi parou kubedo kuom Kristo. Haleluya. Erokamano Yesu. Yesu ne ni konya kanyuola ira. Yesu ne ni resa kachiegni tho. Yesu ne ni konya e kind ondiegi. Apako nyingi